Jotend piny Kenya William Ruto siemo wang' jotend migepe mage mondo mi oti gi chuny mar reso piny Kenya. Ruto loso kane otelo nyasi mar puodho jotend migepe mage ma kawuono ochamo muo mar apisi ayanga. Chris Owino nigi ler mar wachno. Seche machuo kende bang' jo od bura puodho gwelo margi, jotend migepe 22, jagoro matend migepe koda ton jener ochamo muma kendo chako tich ayanga. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, having been appointed Prime Cabinet Secretary of Kenya. E nyasi ma otimore kar jot maduong' mar piny owacho e buore Nairobi, jatend piny Dr. William Ruto an kod ote achiel maduong' ne jotend migepe mage. Tiyo ne oganda jo Kenya duto ma onge deo wang'. I know there are regional persuasions. There are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally. Kaka yo malong'o mar kedo aching' kod midhiero mag jopiny kaachiel gi keto e tim chenro mag dongruok mag Kenya Kwanza, jatend piny onyiso tend migepe mage ni nyaka giti kanyakla. I do not expect any one of you to say things are not going right in the next ministry. It is your business. If things are not going right in the next ministry, it is your business to look for your colleague, sit them down, and things must go right in your ministry and in the next ministry. E gino manenore kaka bedo machiegni kod jopiny mar ng'eyo midhiero magi, jatend piny oparo ne jotend migepe mage ni nyaka giti machiegni kod jotelo duto mane oyier. You have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us. Mopogore kod kinde ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta e bwo telo mar Kenya Kwanza, jotend migepe biro chopo e nyim jo od bura mar duoko penjo kaachiel gi lero ne jopiny chenro magi mag dongruok. There will be an opportunity for you as members of the executive to interact much more robustly with Parliament so that we can not only have a platform for us to explain our programs and to seek the support of the legislature in our programs, but for the legislature also to oversight what we are doing because they are doing it on behalf of the people of Kenya. Jatend piny oketo e lela ni piny owacho mare onge thuolo mar jothol kuoro. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. The family of Honorable Mr. Eliud Okech Owalo. Bang' chamo muma, ting' maduong' makoro ochomo jotend migepe 22 en chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya kinde campaigns kaachiel gi duoko piny nengo mar ngima masani oidho e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi.